Mana kamano janeno Malolwe TV, ageno ni riyo maber kendo iseloko odhiambo makare kaka pile machendo mar ngima mwandu. Kawuono go mbako tende koda tuoni endi mar ang'iew kata matindo madhombo go dendo ni measles. Luongani Ruth Ochungo wan ka endi kod laktar madhi lero mathoth kotende koda tuoni endi. Akaw thuolo makende mar rwakini machiegni mondo mi wapuonjre ka oganda jokanyana kaka jogo ma ong'eyo kuma piny oshiko. Machiegni studio. Erokamano Ruth. Yeah. Ruth nyinga Dr. Olunga Okomu. Dr. Olunga Okomu tiyo gi migawo mar rito ngima e Kisumu ka. To amor ka luongora ni jasumba. Thurulo yiengo. Kamano Ruth. Okay. Yes. Mana ka wachika ter gi ng'ong'o wach mogo mbako odiochieng' ma kawuono. Wang'e ni tuo mar ang'iew kata measles kata tuo matindo ni endi en tuo mosekelo chochni mang'eny e kit ngima nyithindwa matindo ma wanyuolo. Yes. Kaka jalony e weche gi eki mag ngima. Tuo matindo ni endi inyalo lero ne janeno Malolwe TV ni en ang'o mokwongo? Erokamano. Tuo mwawuoye kawuono Ruth en tuo mar ang'iew. Jomadongo motelo na luonge ni tuo matindo. Tuo matindo ni ohero mako nyithindo matindo. To en tuo manyalo geng'ore. To en tuo ma iyude e yor ka ng'ato yweyo. Ng'ato fuolo kata ng'ato sneeze to mano e yo molandore ga e kor yamo ka. Koro ng'ama poni ni kode lande e yor ka en e yamo. Ko sneeze to dong' e kor yamo to jok moko yweyo. Mano kaka nyalo wacho ni tuo matindo. In fact ji ong'eye ahinya jomadongo ong'eye tuo mar ang'iew tuo matindo nikech ok otugo. Koro joma mine oluore kabisa. Makata nyathi malaria momako to o confirm ni ma malaria ma ok tuo matindo nikech en koyudo nyathi thuolo ni nyalo kalo kode ng'eny. Kamano. Gin ranyisi mage ma ka ng'ama janyuol kata ng'ama miyo neno ka nyathine ni godo to nyalo nyise ni maendi kora ni tuo mar ang'iew? Erokamano. Tuo mar ang'iew achiel mokwongo ni del nyaka chwakre. Mano dalili mokwongo. Mar ariyo ka del osechwakore nyathini bet ume chwer. Nyathini ka dende osechwakore kamano ma ume chwer to fuolo. To kofuolo to ok ofuol mar golo iluongo ni dry cough. En onda ma gima wuok e motwo. Koro gima chiel ma mine ng'eyego ni dende luro. Dholuo mar luro no en dholuo ma sawa ma winjore ma ok wanyengo wachako lo. Dende luro no ka gima ochalo gima koyo. Chalo turkuomi. Koro ino ka gigo kungo mako ka to gidhi to gimako dende to ginyalo mako dende te. Gin gik makalo. Nyathini nyalo fuolo. Nyathini pi wang'e nyalo chwiri. Wino ka wang'e chalo ka gima kuot. Kae to nyalo fuolo. Matin die onga. Iwinjo ka mine wacho ni nyathino mano tuo matindo kik tero osiptal ko tero osiptal mochwoe sindan. To gino dhi wuoga iye. Matiende ni ging'e ni seche moko nyalo duogo mochande ombich. Kochwako ombich to kaka ni nyathi ochiemo cha gik mano chamo go wuko kaka na gini. To mine to paro ni sindan mano dhi ochwo nyathi emomiyo gicha koro yawo koduogo e iye. Koro wacho ni tuo matindo en ok ter ne nyathi osiptal. Mano e dalili manyalo wacho sechegi. Awinjo kata maber ka en ni nyathi dende luro. Nyathi dende luro. Mano chalo ka gima en gi koyo moro mamaki ka sudo matindo. Oda chalo ka gima koyo make. Ino ka ng'ato nie koyo to dende luro cha. Yeah. Mano e dholuo ma anyalo tiyogo. Obiro mako to chako mako dende kolor. Ino kolor to within 1 day or 2 days to mano kalo. Mae makoro kela penjo machielo. To sama dende luro ni. En ni nyathi ka nyathi moro amora mantie gi tuo mar ang'iew nyaka dende lur koso moko be tuo mar ang'iew nyalo mako to dende be ok lur. Del maluro no ochuno. Ten mani gik ma wachogi ok ni gintie seche go gite. Nyathi dende chako ka gimo chwakore mokwongo. Nyathi fuolo tiluongo ni dry cough. Ofuolo pi wang'e no ka rengni. To gigi ok oulo ni giwuok ka ni ma wacho gote biro dichiel. Koro nyalo yudo ni seche moko kare ne pok dende maluro chako neno. Koro in idhi to sami nene dende mano chwakore to fuolo to samo pi wang'e chwer. Koro luro ni to wuok bang'e kata bang' 1 day or 2 days. Kae to bedo kanyo for 1 day or 2 days to chako lal. Koro gin gik ma dhi kakalo. Okoro kaka wacho gi cha ok ng'e ni koro nyathino gigo nitie to gimo chuno nyathini nyaka dende chwakre. Nyathini pi wang'e nyaka ne ka rengini. Nyathini nyaka ne ka ume chwer to fuolo to gimo fuolo okego kuogi. Mago gik ma nyaka bi. En mane ok gibi dichiel ne gibiro gite. Gibiro mopogoro. Moro ino ka samo dende mochwakore kabisa.
to koro king'i dende tineno ka dende pod ber kare sama dende biro lure samoro biro bang'e. Yeah. Achaka penji kae ni to ere pogruok mantiere kind nyathi mantiere gi malaria nikech wang'e ni malaria bende chwako del, malaria be samoro nyalo kelo machwer. Yes. Ere pogruok mantiere penjo no ber kabisa. Kind malaria kaachiel kod gima pogo achiel penjo maber mi aparo mana e wiya wilgo. Nyathi man gi malaria dende biro chwakore. Ing'eyo wach wich bar cha nikech nyathini samo ok iwuo. Yao mi wach wich bar ka wach ka. Nyathini samoro tin mapok ochako wuoyo mamondo bare to konyalo wacho. Samoro wacho ni wiya kaya. Neno en nyathi ma pod kata ka wuoyo to samo pok ong'eyo nikech gini thoro chando nyithindo molo joma dongo. Ng'ama duong' nyalo yudo ndiyo to thoth joma chando gin nyithindo ma below 5 years. Mamoko pod budho wach. Koro pogo achiel nyathini ko ng'amo dhoge kinyise ni ng'am dhogi to mbele tie lake ka koloro kama malo ka inoku bet rachar. Mana achiel kuom gima nyalo pogoni. Mar ariyo, nyathi man gi malaria onge del maloro. Nyathi man gi malaria ok ochuno nyaka ume chwer. Nyathi man gi malaria ok ochuno nyaka fuol. Koro kineno ka nyathini wang'e dwa golo pi ka gima wang'e rengi ka gima dwa ywak. Nyathini ume chwer. Nyathini del to chwakore. Nyathini kiyawo dhoge. Tino ka malo kuma lake onego bed ni chakore wuok gono. Kanyo lokore cha to luoro kadhi kama. Mana pano ni ng'umi ng'ato sechichi ma ok malaria. Malaria ok folie. Gima nyalo gwenyowa kaka jonyuol ni chien tendo ma samoro gin gi fuolo throughout. Nitie nyathi ma samoro fuolo ni en mana gik moko ilo duonde. To dende chwakore. Ma nyalo confuse ng'ato. Yudare nyathi malaria chiemo biro ta onda moro onge go samoro bahati mbaya. Nyithindo go siko nie koyo, koro gisiko gi ka onda. Koro ng'ato nyalo neno ni malaria ni en tuo matindo to kien. Ineno ka ben fuolo ni nyo nyaka ben no fuole kata chon. Ka diponi onda nitie, otherwise malaria onge ng'awo ok fuolie. Ena del mochwakore to del chwakore to nyathi winjo ka dende ramete. Koro gimo ko nyalo wacho ka ni malaria wich bere. Nyathi ok bi wacho ni wiya baya. Apan mane kaka ng'ato nyalo pogo ni aonda onge malaria, pi wang' mada chwero onge malaria, del maloro be onge malaria. Yeah. Samoro chaka winjo kacha maber ni en tuo ma samoro ok nyal leko gi nyathi. Ka dipono go nyathi sani, onyalo kawo thuolo mar nade mondo mi kata janyuol ng'e ka dang yude kaka ikonyi. Ruth gima timore ni jonyuol ong'e danger mar tuo ni. Ang'eyo achiel kuom tuo ma jonyuol ong'eyo moloyo kata malaria. Nikech jonyuol madongo mandalo nito nikech gikelo nyithindo chanjo bet nyithindo ma ng'iewo yudo gin achiel. To chon ing'eyo ng'iewo nyalo nego nyithindo e gweng' modhuro. Ma sama nyathi tuo. Miwacho ni sani tuo ng'iewo wuok. Miyo sani ma ja 65 madhi 70 kadhi mbele kanyo. En sama nyathi tuo to pache osedhiadhia nikech gik mano neno mbele mane mine ok ter nyithindo chanjo. Gine mabuogo gi sama nyathi tuo tang'ane nyathino ong'iyo ka be dende oloro. Nikech nyaka wang'e be no ka chako chwiro wang'e lokore makwar. Chwero pi. Koro yudo ka mine madongo ng'eyo to mine ma nyuol mbele kama ja 30 years. Nyathini ka ng'iyo mana ma ng'iyo to ok ong'eyo. Nyathino ne nigi malaria to namiye panadol moko kanyo nawe noyueyo kare nyathi ok nigi malaria. Omiyo sani mine matindo mawacho ni 30 years and below ok ong'e gima wuoye. Ong'e ang'eya nyinge samo be osesome buk. Ong'e ni ang'iewo to mondo ne nyathi mowacho ni ma ng'iewo pod chandogi. Kamano Ruth. Awinjo kacha kama maber ka ni nyathi man gi tuo mar ang'iewo ka joma dongo neno to wacho ni kik tere osiptal. Yes. Ang'o momiyo? Achiel nasewacho ni joma dongo paro ni kochuo nyathi sindan to tuoche dhi wuok e dende to dok e iye to dhi nege. Koro ging'e ni ma tuo matindo kithiedho osiptal to en miriambo. Adieri mantie achiel ni yadh tuo ni onge. Yath mwacho ni ma thiedhe onge. Gima watimo osiptal en ni wageng'o ne mondo kik oketh del. Nitie organs wadhi wacho mbele. Kogo nyathi to gi kaso koko negi. To mana kaka malaria neko cheka ka embo neko en mani en koyudo nyathi manoko chanji. To kogo to dhigo. Koko nego. Wewa wacho thuyi wanyalo wilo wapar kwa setieko. Complications ma tuo ni kelo. Achiel onyalo we nyathi ka muofu.
onyalo we nyathi koketho wang'e. Ma nyathi ja klas 3 te notiyo gi glasses. King'iyo to ng'ano timo nyathini ni tuo ng'iewo goyo. Nyathini onyalo we kore koketho, onyalo we gi pneumonia. Ma kokonegi. Makwano kotony ni okonegi. Onyalo go gi pneumonia. Tuo pneumonia okitugo. Onyalo kelo tho. Koro tho to kwadwa luongo to gini neko, tuo ng'iewo neko. Gimomiyo tibet odok piny matin. Thoth mine dhi skul ong'eni ber chanjo e nang'o. Mano e gima konyowa, to pod nitie nyithindo monego kata sani. Mine mowacho ni Yesu oromo. Mine mowacho ni tuo matindo en ichwako mana, iluongo ni njaga. Chwaka pino to luogo nyathi. Jomoko chen chwaka ng'we. Ging'wedo gigo ni ma giketogo. To mae ma samoro nyathi dong' ka koro ong'ol. Nyathi wang'e nokethore nikech tuono. Nitamore tero nyathi e klinik. Koro mae gima timore ni mine madongo. In fact, mine matindo kaka sawacho cha. Ok ong'eye. Mine madongo winjo ka dawu otamore ni kik iter nyakwarano. Mano tuo matindo kik iter. Ok ithiedh osiptal, wathiedhe. Makema kagi kanyo. Yaneno Malolo TV, kuro dhi mbele winjo ka laktar lero maler ni tuo ni endi en tuo minyalo geng'. Kata kamano an bende jiwi ni kumara minena kadipo intiere gi nyathi matin to tem mondo mi iter nyathi osiptal mondo mi odhi chanjo mondo mi ogeng' tuo machalo kama endi. Wakawo yweyo matin kod duoko kama endi to wadhi ng'eyo to gin okenge mage monego bed ni wakawo kaka oganda mondo mi wageng' tuo ni mondo mi kik tuo ni endi hiny nyithindwa mang'eny. Luonga Ruth Ochungo, med mana kete kanyo. Arwaki ni machiegni janeno Malolo TV kendo nyadichiel kadipo ni ok yaw TV mari to ok ing'e ni wawuoyo ang'o. Ma en chenro mar Ngima Mwandu, wago mbaka kaendi kotenore koda tuo ni endi ma dho wadendo ni tuo matindo kata tuo mar ang'iew ma dho ombogo luongo ni measles. Measles en tuo no endo mohero mako, thoro mako nyithindo kata kamano jomadongo bende omako. Kuma wawego ema wadhi godo nyime kaendi. Luonga Ruth Ochungo, wan kaendi koda laktar Moses Okomo malerno mathoth kotenore koda tuo ni endi. Daktari kuma wawego ne wacho ni kwadwo kama indo dang'e to gin okenge mage monego bed ni wakawo kaka oganda mondo mi wageng' tuo ni endi kik landre kendo kik hiny nyithindwa. Erokamano. Ruth, gima timore gi tuo ni ni ng'ama nigi vitamin A matin e dende. Vitamin A tin e dende yude ni at risk. Magi thoro nigi nyithindo matin ne 5 years. Koro idwaro ni gidhi e chanjo. Chanjo ichanjo nyathi ka jadweche 9 kae tichake nuoye ka jadweche 18. To mar 18 cha thoth mine pok omake wigi maber. Ging'e mana 9 ni pod gimako maber. Higa gi nus ni rwenyo gi. Higa gi nus ni ok athor neno gi ka gibiro. Nyathi ma min gi diponi na nigi tuo kaka mar ayaki, wachanjo ka jadweche 6 mondo nikech tuo ni konyuol nyathi ka ne min gi dende nobedo compromise tinyuole ka vitamin A made in the tin. Omiyo nyalo yudo tuo ni kapok ochopo dweche 9 ka. Koro ne yudo ni mine man gi tuo mar HIV konyuolo nyathi kapok ochopo dweche 9 to tuo ni osegoye. Koro noketo ni nyathi ma min gi nonyuol ka min gi ne HIV positive en yudo ni chwoe ka dweche 6. Koro kineno nyathi mochopo dweche 6 mano nyiso ni min gi ne nigi tuo mano suppress immunity mare. Omiyo nyathini nochwo ka dweche 6 kae oduogo dweche 9 to oduogo dweche 10. Machielo wamiyo nyithindo vitamin A every 6 months mondo kik tuo ni omakgi. Koro ng'ata man gi low vitamin A measles nyalo mako. Emomiyo thoro mako ma nyithindo. Jomadongo yudo ni kabidi kaka wachiemo in the process of chamo fruits gi yudo ka vitamin A in go moromo. Emomiyo jok man gi low vitamin A gini mako. Kamano. So iluongo ni tuo nyithindo nikech nyithindo man gi low vitamin A. Emomiyo imiyo gi supplement. Ka gidhi e klinik idwaro nyathi oter nyaka dweche 5 kamano achiel kuom gimiye every 6 months nyaka orwak higa 5 mondo ogeng' ne tuo ni. Kamano. Paro ni gin olembe mage ma samoro nigi vitamin A ma ka ng'ama neno wasani omiyo nyathi nyalo miyo boost immune system mar vitamin A en fruit kata vegetable ma green kod yellow nitie vitamin A sorry. Yes. Koro kichamo alot, ichamo olembe, gin gi vitamin A. Yes. Ma I encourage ji ni ocham alot,
to cham olembe. Olembe dong no kodhi chiek to lokore iluongo ni orange. Moko chiek to lokore yellow, moko be orange. Yellow orange an gichalre na. Yes, that orange color kod green color, all fruits man go ni kod vitamin A. Mako ka ng'ato chamo gi to yudo vitamin A. To kaka wan joma dongo, unless ni okidwa chamo alot ok icham fruits, in only like say, mani bo bedo gi less vitamin A, ti upo ka ing'ango kaka romni to tu ang'iewo goyi. Ogoyi aga maber, tiene vitamin A no dok piny. To gimoduok en maybe malnutrition. Ng'ani malnutrition kod rom kodwa kama yot mondo tuo ni ogoye. Aseneno kogo ji jela. Nikech samo jela olemo onge, ena nyoyo oganda. Koro yudo thuolo mar chamo alot, samoko kelte na alot kabich marachalcha, but it should be green gi fruits. Makachamo mana sukuma pod yudo mana vitamin A. Bora ni alot no green. Vitamin A ni iye. Bora ni alot no iluongo ni yellow koso orange kata yellow gote. Mano nitie vitamin A. So long as you consume, so long ni chamo olemo, tichamo ginene alot, ibo bedo gi vitamin A. Nikech nyithindo samoro oket mana gi tong. Of course tong nigi vitamin A. Iyudo ni chiemo nyma nyithindo koro sirkal noketo ni nyithindo miyo vitamin A nyaka chop 5 years mondo geng' ni tuo kaka mano. Ok tuo no kende omi chiwe. To once din gi vitamin A geng'o tuoche mang'eny. Ichalo ng'ama oginene immunity mari, boosted immunity mari. Yes. Wasewuoye geng'o. Koro walwaro ne kar thieth kaendi. Nikech ibiro nyisi maber ni sami tuo ringi dhi osiptal. Ruthi penja maber ma kade wi owil go derach. Awacho mbele kacha ni tuo ang'iewo yadhe maber onge. Tuo ni en mar virus. Tuoche mag virus te. Onge yath mwacho ni ma yath mathiedhe. Koro gima watimo osiptal kocha. Kokeli mwasedo ni tuo ang'iewo umaki. To ang'iyo gimokel sida mokelo ni. Imi yadha onda mondo kik pneumonia maki. Ko kelo mapi wang'i chweri mi iketo ni yadh wang' mondo kik oketh tong wang'i. Koro gimokelo cha. Kidiye wa mi yadh diep. Gimokelo ne mwageng'o mondo kik oketh nikech kwaweyo to ketho. To ketho magi. Koro thieth michiwo wachiwo kwageng'o what we call complication. Ma daktari nyalo dhi osiptal moro yath no tigo pogore motigo koni. Koro en mani ichiwo yedhe kaka antibiotics mondo kik o complicate, kik oweyi ka koro kori oketho. Ng'ama nogo kore yudo ni kore no kethore ka tuo ang'iewo nogoye. Udong' ka en gi tuo kor since that time. Kamano Ruth kaka nyalo dok. Tuo mar ang'iewo wacho maber ni en tuo magamore e kor yamo. Very good. Ane ot nyathi achiel nigi ang'iewo. Donge yor mondo wejo mamoko giyude. Ma kore timo nang'o? Ero kamano. Ruth iparo na gima ne wiya wilgo. Tuo mar ang'iewo komako ng'ato, ji madongo manoneno kaka ogoji. Ng'ano koyiene wuok kuma entie no. Kane kanyo ne ndala to kanyo. Ok odhi ka ng'ato. Ok owuog ni odhi e barabara. Joma dongo ng'eyo. Joma dongo mo Nyasaye pod oweno gi ong'e tuo ang'iewo maber ni tuo na en kopo iwuok e dala. Jok mani go imiyo te. Omi nyathi mogoyo ni kata pani ji ong'e kata skul. Kone nyathi e skul kani kod nyathine ni miye off nyaka oduoga after 1 week. Nikech after 4 days onego bed ni gigo oselal. Of course within 7 days mituo pod nyalo spread ne jok moko. Koro iwe nyaka 7 days group mana ni change kiduogo. Olandore mayot kuma ji nitie group kuma ofundore. Kamano. Yocho ni onego bed ni iwe kuom juma achiel kende to rumo. Manyiso ni ka tuo mar ang'iewo goyi to dhi mokadho juma achiel. Kabera ahinya. Ok onego bed juma achiel. Tuo mar ang'iewo kaka landore, ka ng'ato yude, ka sani yude, to the next 7 days pok owuok kuomi tilande. 7 days kendo again ka nosewuok kuomi misechango pod ilande. Koro kaber ka onge haraka mari mondo dok kumiche itiye gi ji kaka kar tich. Timiye 2 weeks off nikech bang' lal ne makoro kinene dendi cha. Pod ilande nyaka 7 days kal. Wawinjore? Awinjo. Beni chako lande mapok owuok e dendi cha ni lande some 7 days behind. Mane makela penjunia. Ingini wantiega gi tuoche mopogore kaka malaria komaki. Yes. Ibiro winjo ka dendi kungo jony. Yes. Then ka piny medre. Yes. Tuo mar ang'iewo nyalo tieko thuolo mar nade denda kapok owuok mondo ni in kode. Buko ndiko ni within 4 days onego bed ni osewuok kuomi. Ko wuok kuomi to chako kao ko wuok mo olal kuomi
to chako kawo 7 days eka koro wuok kuomi kabisa mok nyal lande. Ma ok awuoyo wuok mar norumo e denda. Awuoyo wuok mar ni ranyisi mage chako nyisore. Waluongo ni incubation period. Yeah. Incubation period takes 4 days. Yes. Ka yude after 4 days onego beni iji koro nene. Kaeto bang' ndalo 4 giendi onego bed ni ochako kawo 4 days kinene koro inene denda. Inene dendi. Bang' mano okawo 7 days kapod ilande. Alare lakini koro oseweya. Osewuok e dendi dalili ko ji ok ne. Ti pod ilande. Pod ilande ni ji. Ai. Koro mai tigeng'o nango. Ema wacho iluongo ni isolation keke so ng'ama gini idwaro ni obed kar kende kik otudre gi ji kiromo gi ji kaka ilande ka kiromo gi ji kaka ilando ne jogo omiyo ka in e dala idwaro ni ibed isolated. Koro ina case ma koro jatuo mar measles owuok itero osiptal. Wang'eno osiptal en kuonde ma ji ng'enye, samoro dhi gi nyamburko ma piny gi in the process modhi no o infect jok mo kuonde morome gi ji. Opoge ne to kama oidhe cha o infect jogo kodhi. Ka kodhi ama ngochu kara daktari monene cha ang no infect. So by the time a daktari fwenyo ni ma ng'iew en osebedo infected. Odhi e ward mikete jang'iew iluongo ni isolation. Osiptal ma waduong' kaka koro Russia, kaka koro KCH, nyaka bed gi ward miluongo ni isolation. Koro jang'iew ka ber ok rwake ward ma ji nitie nikech kodonjo ni odhi infect jotuo ka. Ting'en tuo ni ka immunity mari mar vitamin H odok piny tiyude. Ma sama kodonjo e ward, jok manobiro gi tuoche mamoko be dhiya kode. Koro en niketi isolation. You make sure ni ukele ward osechopo hospital ndio iteri isolation. Yes. Daktari wang'eny tuoche gin gik magamre. Samo nyero ni an adhi mana hospital kan gi tuo mar ang'iew. Exactly. Gin tuoche mage ma samoro nyalo gamore kotenore gi tuo ni mar ang'iew. Minya poka iyudo kata obire kit ngimani nikech tuo ma in godo mar ang'iew. Ruth gima nyalo doko kanyo tuoche ng'eny magamore. Tuo mar ang'iew gima duong' obiro ka immunity mari obedo suppress. One of the things ma wacho mbele kacha moke wachire gi dholuo en vitamin A. Koro ng'ata ma immunity ne odok piny. Rateke mag geng'o tuo odok piny. Gini mako. Ng'ama nokochanji gini mako. Owinjore? Koro gima kwayo ka watieko ne water nyithinde chanjo wadhi konyogi. O beliefs machon ni nyathini ok onego bed ni itero hospital wawerego. Nikech adieri mantie ni nyathi mochanji kata ka tuo ni ogoye to weye ka berber. Goch no chanje ndio to pod ogoye to weye ka berber. Mana madwa penji ni nyathi mosechanji momi chanjo mar ang'iew tuo ni nyachako make. Nyalo chako make. Manya chako negi kendo. Kosu nyalo weye. Mondo negi to kinyal negi. Manyiso ni ma en achiel kuom okenge mwakawo mondo mi wageng' godo nyathi ma chanji mochanja ang'iew pod nyalo make to ok dhi timo gimo malich. Ok nyal weye gi complication ma wacho ka. Nyathi mana ok ochanji ka gini ogo maber to nyalo negi. Pod nego gi modhuro. Koro ng'ene the beliefs be nitie. Jok moko believe ni wa Nyasaye oromo. Nyasaye biro protect nyathi to giwe kamano. Gini goye moketho wang', gini goye manegi. Gini goye mawe kasore dendi makoro nyathi dong' ka ong'ol gi sida. Yudo ni kore nokethore ka tuo ang'iew nomako. Kata olokore muofu. Koro ing'eni weche mowacho sani gi ne mine matindo to ong'eyo gini weche. Mine ong'eyo ni ang'iew en tuo mane. Ma kapod in gi dau tino ka wach ang'iew no okaw matek kabisa. Kamano. Wach ni mogik ka koro tieko chenro ma kawuono. Mine oter nyithindo clinic chanjo ichanje nyathi ka dweche 9 kendo ichak ichanje ka en gi dweche 18. Ter nyathi e clinic weche ma odong' kako onego irit nyathi wa chanjo idhi wachni e clinic to biro konyo nyathi. Erokamano. Ikanyo janeno Malolo TV, agere ni wapuonjore malach kendo jal mane nena ang'e nitie gima iwuok godo chieng' ma kawuono. Pod amedo paro ni kaka aban janyuol ni tem mondo mito nyathi e chanjo. Inyo kala laktar wacho kanyo maber ni chanjo mar 1.5 joma mine kata jonyuol ok thor tero nyithindo. Omiyo anyisi ni kadiponi in gi nyathi mapok ochopo higni 5 tere chanjo mondo miyo tere clinic mondo miyo di chanjo niendi mar tuo matindo mar ang'iew. Orite masani luonga Ruth Ochungo, watude kendo ngeso manyien e chenro machal kod maendi.